Joshua auchiele wang'awachonia Yoshua 6 yasema to Jeriko nochegore matek mana nikech nyithind Israel. Na Jeriko ilijifunga kwa kazi ila tu kwa wana wa Israeli. Onge ng'ama ne wuok, Hakuna aliyekuwa akitoka kata mane donjo. ama aliyekuwa akiingia. Wating' badwa malo ne ruodhwa. Tunyoshe mkono kwa mfalme wetu. An misumba ruoth Peter Oduol Konyango, Mjakazi wa Mungu Peter Oduol mwana wa Nyango, ajalego kakan Kanyango modak Andago, mzaliwa wa Lego kakan Kanyango anaishi Andago. ajal mowar Ni mwokole mupogore maler, aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, majayalo wa Nyasaye, ambaye ni mhubiri wa neno la Mungu. Amor kod jorongo, Nina furaha na watu wa Rongo kuom ng'wono mar Nyasaye magikawo mondo gilos ne ruoth budho. kwa neema ya Mungu ili walichukua nafasi yao watengenezee mfalme sherehe. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya Mungu awabariki sana kuom kawo ting' ma ukawoni. kwa kuchukua karama ambayo mmechukua. Nyasaye mondo ogwedhe father of the house, Mungu abariki baba wa nyumba Calvins Odhiambo Makojijo, Calvins Odhiambo mwana wa Jijo, manyakwaro Mulo, ambaye ni mjukuu wa Umulo, majagongo Kagani. ambaye anatoka Gongo Kagani. Nyasaye mondo ogwedh jotich Nyasaye momukoda piny Kisumu, Mungu abariki wajakazi wake waliotoka nami kule Kisumu, mobiro mondo mi watigo tich Nyasaye kaachiel. waliokuja ili tufanye kazi la Mungu pamoja. Nyasaye mondo ogwedh wuora mahero mowuok e piny Alego Ng'iya, Mungu abariki babangu mnayempenda kutoka kule Ng'ea, chadi manyakwaro Kwenga. Chali mjukuu wa Kwenda. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Odhiambo ni awinjo ka tung' ler mondo mi wayal nying Yesu wuod Nyasaye. Jioni ya leo nahisi kwamba kipaza sauti ni safi ili tuhubiri jina la Yesu mwana wa Mungu. Togogo saibai nam wan lupo. Na nyavu limetupwa kwenye bahari, sisi tunavua samaki. Wang'wa koseneno joma ni nyimwaka to wang'wa neno joma ne oko monego Nyasaye timne ng'wono. Macho yetu yanatazama walikuwa ndani peke yake, ila watu wengi ambao wako nje wanapaswa kufanyiwa rehema. Taseyie kuom nying Ruoth mogorowa e tung' piny ka tung' piny, Na tumekubali kwa jina la mfalme tutuma kila konde wa ulimwengu mondo mi wadhi wayal wach maber jomoyie mondo okwo. ili tuende tuhubiri neno njema, walioamini warehemiwe. Wan gi hera maduong' kod joma pok oyie Yesu. Tuko na upendo mkubwa na wale ambao hawajakubali Yesu, Kendo wahero ji duto te matimo richo. tena tunapenda watu wote wanaotenda dhambi, Nikech jogo e tichwa momiyo wawuotho e piny. sababu hao watu ndio kazi letu, tunafanya tunatembea ulimwenguni. Jomokonya hero jogo fwanie Yesu bagi malo. Wananisaidia wapereshie Mungu mfukoni. Muma masomo ondiki e kitabu mar jandiko Joshua. Agano nimesoma nimenakiliwa kwenye andiko la Yoshua. Ka Joshua ndiko kawachonia Kama Yoshua aliandika akisema ya kwamba ni Jeriko nolor motegno, kwamba Jeriko lilifungwa kwa nguvu, onge ng'ama ne wuok e iye kata mane nyalo donjo kore iye. hakuna aliyekuwa akitoka kule ndani wala aliyekuwa akiingia kutoka nje. To nolore kamano mana nikech nyithind Israel. Na walilifunga hivyo kwa sababu wana wa Israeli. Joshua ondiko kamano. Joshua aliandika hivyo. Joma nolor ni Jeriko gin nyithind Israel e ndalono. Waliofanya Jeriko ifungwe kwa wakati ule ulikuwa wana wa Israeli. Jo Israel Jehova Nyasaye ma oganda lweny nogologi e Misri kichomo kodgi Kanaan. Wana Israeli Jehova Mungu aliondoa kule Misri wakielekezwa Kanaani. To wuoth nomedo marabora magichopo e taon mar Jeriko. Na mwendo ukawa mrefu wakafika kwenye mji wa Yeriko. Kama ne gidhiye ok ne Jeriko, ne en Kanaan. Walikuwa wakienda haikuwa Jeriko bali ilikuwa Kanaani. To ne gichopo e taon mar Jeriko, to Jeriko nochiegni gi matek. Na walifika kwa mji wa Jeriko bali ilifungwa kwa nguvu. Ma ok ne ginyal kalo e iye.
kufikia. Omiyo taon mar Jeriko gi ruodhe nowacho wach achiel ni Israel ok nokal girwa ka. Ilifanya mji wa Jeriko na mfalme wake wakanena jambo kimoja kwamba Israeli hawatapita ndani yetu. Mano wach manogoya mbui kod jogavana kod jotelo mag piny Jeriko. Hilo ni jambo ambalo lilitiwa amri na wale wakuu wa Israeli wakuu wa Yeriko. Kendo jotelo madongo mag government mag Jeriko noyie gi wach achiel kawacho ni Israel ok nokal ka. Tena viongozi wa serikali ya Jeriko waliamua kitu kimoja, Israeli hawapiti kati yetu. Omiyo nooro jolweny kod askeche mondo gilor dhoudi te madonjo Jeriko mondo Israel kik nyal kadho. Ilifanya watume maaskari na wanajeshi ili wafunge milango yoyote ambayo Israeli wangepitia. Destiny mar jo-Israel ne en Kanaan. Ile kiwango ambayo walikuwa kienda wa Israeli ilikuwa Kanaani. To ne giwuotho e yo ka gidhi Kanaan. Na walikuwa kitembea kwenye barabara wakielekea Kanaani. To ne girado kod gimiluongo ni stopping block. Na walipata kile kizuizi kilichowasimamisha. Gimageng'ogi mondo mi kik gidhi e wuoth mane gidhiye mondo gichop e destiny. Kinachowazuia ili wasifike kwa lengo lao au mandoto yao waliokuwa wakiomba. Mano wach manotimore e ndalo mar muma mar Joshua ma wuod Nun. Ni jambo iliyotendeka kwa wakati wa agano wa Yoshua mwana wa Nun. Ka gin kod Kaleb ma wuod Jefune. Wakiwa na Kaleb mwana Yefune. Ka gibedo jotelo mag jo-Israel ka gitayogi mondo gichop kodgi e destiny. Wakiwa viongozi wa Israeli wakiwapeleka kwa mji ambao waliahidiwa. Otienoni kaka wuono. Usiku wa leo tukiwa hapa siku ya leo. Passage masomo wuoyo kuom gimiluongo ni rageng'. Ile fahali nimesoma inanena kuhusu kizuizi. Manyalo geng'o yo ma ng'ato osewuok mondo dhigo kama dhiye kata kama nyalo rado gi rageng'no. Inaweza fanya izuie mtu aliyetoka ili aende ila anazona kutana kizuizi. E piny mwadakeni wan kod rageng' tofauti. Kwa nchi tunayoishi tuna vizuizi tofauti. Ma jochiende oseketo ne nyithindgi. Ambayo watezi wametia kwa wana wa watu. Mondo ginyal geng'o go nyithindgi mondo kik gichop kama ne giwuok mondo gidhi gichopie. Ili wazuie wana wa watu ili wasifike lengo lao waliotoka ili wafikie. Wan kod joma ng'eny mawuotho oko ka. Tuko na watu wengi wanatembea kule nje. Mane giwuok mondo gidhi e wuoth mane giwuok mondo gidhiye. Waliotoka ili waende kwa msafara waliokuwa nayo. Mon mang'eny nomako nyithindgi lwetgi mondo gitere sikul. Wake wengi walishika mkono wa binti yao ili wapeleke shuleni. Destiny margi ne en mondo gigowe e gimiluongo ni digri mar wich. Kama lengo lao ilikuwa ili watiwe kwa shahada na kichwa. Sama ne gidhi kamano, Walipokuwa wakienda hivyo, jo-Jeriko ma jodiri ne jiyo ne neno kaka giwuok ka gitero nyithindgi e sikul. wana wa Yeriko ambao wanazuia watu kwenye barabara wakati watazama wakipeleka wanao shuleni. E yo ma kamano nowegi mondo gidhi adhiya. Kwa njia hii waliwaacha ili waendelee na safari. To nitie kama ne gigikie ma ne chopo to ok ginyal kalo mondo gichop e destiny. Na kuna pahali walifikia
What